Moko kuom johala e chiro ma Usenge e sub-county ma Usigu ywago chido ma chirono kod rochruok mar arita kwe, gino ma giwacho ni chunogi mar loro ohala chon ka gidok pacho. Kaka Steve Biko leronwa, weg nyamburko e chirono bende ywago onge mar tesen nyamburko, gino ma koro chunogi yiengo nyamburko e ging apaya. Kotelnegi kod jakom chiro ma Usenge Jacqueline Odongo, jo ohala go ywago pidh yugi mopong'o chirono, gino maketo ngimagi kama rach mar gamo tuoche mikelo kod alwora mochido. Mana kaka iwinjo ni onge kar puko yugi. Ikelo yugi tipuko e tie taya e chuny chiro wuon wuon. Gigo dwa dak kanyo karibu kata jumbe 2 kapok ojow. Arufu man kanyo nyalo affect ji mami ji tuo kabisa. Koro wakwayo jo Siaya ni mondo orangnwa dumping site mwanyalo puke yugi. Chiro rach, uchafu ni everywhere. Kata kama wantie ni uneno kaka chal. Uchafu ni everywhere. Onge county government ok par wach mar keto kama itime collection mag garbage. Onge mar teyni mamenyo chirono bende giwacho ni osembeko yore mag arita kwe ka koro gikwayo obila mondo otim kachere e chirono ahinya to e seche mag otieno kaka yo mar jiwo arita kwe. Mine ma e chiro uso maonge taya. Iyudo ka mine pod kawo nyangile mane wawe chon. Sani ing'e ni wan e digital. Onego bed ni wan gi taya e chiro ma koromo saa 1 to osemok ne mine taya mondo oyud kaka uso kik oduok siling 40 momakre cha ni 20. Ji tho ma kata sani last week nyocha wawito ji 2 ka Usenge. Mana nikech ginene ujambazi koro oseng'eny. Koro gimoro kar saa 12 kinego ng'ato e ohande titong'e nyaluo. Kae kendo kaling' mathin ni kendo another person. To e dho nam ka dhano ikwanyo ga kwanya kotho. Kok waseng'eyo ni gin jomage matimo gini. To wan kod polise makoro rito mna Usigu kende. DC Ohala go bende noywago rach mar apaya ma Bondo Usenge man kod bugni modhuro, gino ma giwacho ni ketho mwandu mag nam kaka rech kaluwore kod seche mathoth ma gikawo mar chopo e chiro. Ndara ma Bondo Bondo Usenge, ndara no rach maonge tamowa kata yore ma dwatergo giwa e chiro. Rech kethre nikech ndara. Ndara mabiro Usenge rach, injinia momi ndara nolosi. Bawa bawa ndara maonge kata welo manyalo a oko kakelonwa gik moko Usenge. Usenge wan matek, koro wawacho ni joma ni malo orange kaka Usenge nyalo bedo maber. E kindeno, weg nyamburko kod jogo manie sekta mar wuoth e chiro ma Usenge nokwayo tend kaunti ma Siaya mondo ochuognegi tesen nyamburko nimar chunogi mar yiengo nyamburko e geng apaya. Stage, waonge stage kama gache chung'e. Gache chung' mana e bath ndara, e bath ndara. Mamiyo gidino ndara ma ng'ama kalo ndara ma ok nen maber, ajali nyalo yudore. Koro wakwayo wa gavana mondo ong'inwa wach ndara, ma wach mar stage, oger stage mondo wayud kuonde te ma geche time parking ma geche chung'e. Kata odoko ni en chiro man machiegni kod dho nam ma Usenge, moko kuom jo ohala e chiro ma Usenge koro ywago chido mar chiro kaachiel kod rochruok mar arita kwe kae. Kwayo margi maduong' en mondo mi piny owacho oresgi e midhierogo. Steve Biko.